opogore yo machalo nade to nyaka sani ka ng'adi matin mos ahinya wanyalo wacho ni gin okenge mage mwasegoyo kata gin ber mage mwaseneno kimulo nyaka migepe adek ma sani kori wacho ni tiyo mopogore kokalo gi kinde machien. Mokwongo migepnigo waneno ka thoth jo Kenya dhi e doho ka pingo samoro ratiro mar gik ma sirikal mar executive timo or kaka gitime. Ing'eni samoro ng'ato nyalo bedo gi ng'ur ni gini en temo nego time lakini kako otime ni ok onego kaka itime. Kendo waseneno ka doho osebedo gi oteku moloyo kaka ne chon. Ing'eni chon ne nyalo dhi e doho to executive shurutisha kata keto pressure ne doho mondo ochope winjruok moro ma ok oluwore gi chik. Koro waneno ka dogi chakre rang'iny mapiny mar magistrate ma thoth jok mokoso chike gweng' itere nyaka ichop ni Supreme Court mane waongego pend chik machon cha. Ing'eni sani wan gi Supreme Court, wan gi levels awach ni gin levels 4. Nitie level mar magistrate to kar magistrate ka be nitie kiwango rang'iny mopogore opogore nyaka ichope chief magistrate kata principal magistrate. Kia kanyo tigo okang' idhi e high court kata kia high court tidhi e court of appeal kata kia e court of appeal tidhi e Supreme Court. Koro yudo ni because of levels mag dogi thoth ji yudo haki mag gimane gimanyo kata ka ok oyudo to bedo gi yie ni yawa gina temo kar nyalona to nene ni an okan kor chik kata chik ok oyie koda. Koro mano achiel kuom okang' mwasetimo. Kendo yudo ni jo Kenya thoth gi japenj ga do ni to gimotimi ne be ununeno nang'o bo time kaka chik dwaro no time. Koro mano medo gima jo kisungu luongo ni rule of law and criminal justice system. Momineno ka samoro ng'ato kata koneko ji mang'eny itere do ni oneko nego wadgi tiyudo ni samoro iweye ni tim kes ni ka inoko chon ne gima kamano onge. Ne nitiere makosa ariyo mane kitimo koro wachi ni timo ne neko kod kuo mar agoko. Kane owachi ni timo moteri e doho ni timo makosa go to in ng'ama ne timo bura ka ine jela nyaka chieng' moro bura no rum tin. Ineno kaka cases go samoro kawo ndalo. Nyicho waneno ka mar Sharon kod mane governor mar Migori okawo higni madhi mana boro. Koro tiene ni jok mane ji adek micho oyud gi makosa gi ne dinobede jela higni go te kapod itimo bura. Koro mano be pogruok mantiere nikech chik manyien owacho ni onge makosa mora mora minyalo wach ni ng'ato ok nyal gol oko otim kes ne oko kani e bond. Koro chon ne mano ne ok timre. Ne nitiere kendo makosa moko kaka mag koso ne sirikal miluongo ni treason kata sedition. Ne ok nyal goli oko ni koro in dhi tim kes kia dalani. Mano pogruok ahinya kendo en okang' maduong' ma jo Kenya nyaka sherekea kata warito timo sherehe manyien mar tarik 27 dwe mar 8 higani. Mar adek en ni wan gi migepni ariyo mag sirikal. Sirikal machon ne nitiere gi gimoro ni central government. To central government ni emano okawo kidienje oter e provinces. Ineno ka provinces chon ne nigo teku ahinya. Sani waonge kata provinces. Tinde kiwacho wach province nyaka wache ni former provinces kaka Nyanza kaka Western mago gik ma chik manyien nogolo kata koro kar province no oket devolution and devolution moket ni kaka sirikende magweng' en devolution ma jotende yiero. Ing'eni chon jok mawacho gi PC obed DC obed DO nyaka chief ne gin jok ma sirikal mamalo emawalo. Koro ne wan gi central government. Sani waonge gi central government. Wan gi sirikal tieng' diriyo miluongo ni national government